oge yo machalo nade. Nyakwara Mugia Jwang. Kanyo wachako gi kar chung' od burano ma Kisumu East. Higa mar 2017, kwan jogo manondikore kaka jogo ombulu ne romo kanyo 81,538. Higani jogo madhi goyo ombulu higni 5 bang'e omedore kanyo gi kwan mwanyalo wacho ni oingo 10,000. Mano ineno kanyo sani koro gin ji 93,177. Kisumu West ma otelne kanyo kod John Lagaluoch ne ondiko jogo ombulu maromo 74,439. Kaito higani gimedre kanyo gi kwan machopo kanyo mano 8,000. Mano kasani koro gin kanyo gi jogo madhi 82,927. Kisumu Central, mane chuny boma ma Kisumu, motel kanyo kod Fred Ouda, nitiere kod kwan jogo ombulu maromo 1,123. Kwan makamano omedore kod moewo 10,000 e higani ka jo Kenya dhi goyo ombulu. Jodak e kaunti ma Kisumu madhi goyo ombulu mondikore en 1,149. Wadhi seme ka Daktari Nyikal. Oganda maromo 53,555 ne ondikore higa mar 2017 kaka jogo ombulu. Higani ka oganda dhi e yiero, medruok romo kanyo 9,000. Ka oganda momedore kanyo madhi goyo ombulu sani koro chopo 62,045. Ka Jared Okelo, mano ma jaod bura manyando, kwan chalo nade? Kwan jogo manondikore higa mar 2017 ne romo 71,680. Higni 5 bang'e, oganda mondikore kaka jogo madhi goyo ombulu moewo 9,000 ondikore, makoro keto nyando nitiere kod kwan jogo ombulu maromo 80,000. Kirango kanyo wantiere kod kwan mag jonyando omedore koro nyaka sani nitiere 80,757. Wadhi ka Moroni, mano Kauyo, jaod bura ma Moroni. Jogo mane ogone ombulu kendo jogo mane wanyawacho ni jogo mane ogoyo ombulu higano mar 2017 ne romo kanyo 69,91. Higani kwan omedore gi jogo moingo 10,000 makoro chopo kanyo 79,765. Nyakach, mano ka otelne kanyo kod jaod bura masani, mano Aduma Owuor. Aduma Owuor kar chung' od bura mare kane oyiere, kwan jogo manondikore duto kaka jogo ombulu ne romo 68,884. Higni 5 bang'e, jogo ma ondikore kaka jogo ombulu ohewo 9,000. Oganda owuok oko kendo ondikore makoro sani jogo mondikore madhi go ombulu, migeno dhi go ombulu nikech wuok oko mar jogo ombulu ok en adier ni nyalo bedo kanyo atamalo 100. Jogo mondikore kaka jogo ombulu gin 77,934. Nyakwaro Mugia Jwang. Mago e jok manitiere e kaunti ma Kisumu, kuonde chung' od bura mopogore opogore. Mano ketowa oganda mawuok e kaunti ma Kisumu man gi kwan mag jogo ombulu mabuora. Kwa wacho ni nyaka sani ji madhi bedo kata ka wuok kaunti ma Kisumu kende kantie kanyo jogo moewo kata 1,000,000 mawuok oko mondo mi ogo ombulu.